Soma ing'eyo bas kuma oweye. Binti wa Kuge, sitaki nihubiri, lakini nataka nipite nayo. Umejua hiyo verse mahali iliwachwa. Yo mae Paulo awinjo ka onge haraka e. Oyo, hii ni uwanja ya ushindi, nasikia kama sina haraka ndani yake. En e Mika 3 matindo adika. Ilikuwa kwa Mika 3 aya yake 8. Ninasema Awinjo maler mumano. Sikia hiyo Biblia vizuri. To adieri kuom Roho mar Jehova atek chutho, an gi rieko kod nyalo, an gi rieko kod nyalo mar hulo ni Jakobo kethruokne kendo richone ni Israel. Winjuru wachni, asayou un jodong dhood Jakobo kendo jodong dhood Israel, un musin gi wach makare kendo loko bura mar adier. Gigero Sayun gi remo kendo Jerusalem gi tim mamono. Jodong-gi ng'ado bura ni ji nigi jodongo mang'ado bura nigi asoya kendo jodolo maggi puonjo nikech pok kendo jonabi maggi thiedho wach nikech fedha. To kata kamano giyiengore kuom Jehova ma giwacho, Jehova ok en adier, en e dierwa koso? Wawa kanyo. Wacha tu hapo. Wan gi joma dino ndiko. Kuna wale ambao wameandikwa na dhehebu. Kata iyalo miriambo to iyale ayala. Hata kama wanahubiri uongo wanahubiri tu. To wan e saa machalo gima adiera piny ok dwar. Na tuko kwa wakati ambaye duniani kama hataki ukweli. Miriambo gima piny dwaro. Hizo uongo ndio dunia inataka. Kendo sani ng'eny jotend dinde loko chike mondo gidhi kaka sirikal dwaro. Sasa hivi viongozi ya dhehebu wanabadilisha sheria ili waende vile serikali inataka. Onge kar pondo, onge kar tony. Hakuna mahali pa kujificha wala Adiera kuepa. odong' adong'a adiera. Ukweli itabaki tu ukweli. Daniel gini nodagi loko injili ma kata iterogi e bur sibuor. Wakina Danieli walikataa kubadilisha injili hata kama unawapeleka kwenye simo. Ne en chang mamacha wuoye kanisa ni ji ok tim. Ile ushuhuda ya uponyaji ambayo huyo mama ananenea wakati huu watu wafanye. To ger kanisa to ger osiptal e bathe. Kwa sababu kanisa imejengwa nyuma yake kuna hospitalini. Adiera ok dwar. Ukweli hawataki. Erokamano Nyasaye pod dwa ni wachni mondo oyal. Ni asante kwa Mungu bado anataka neno lake hubiriwe. Amen. Amen. Koro akelo kanyo mondo iwinji. Nimeleta hapo ili usikike. Joma luongo ruoth ng'eny. Wale ambao wanaita mfalme ni wengi. Mojiengre kuom Jehova. Na wale ambao wako tu kwa Yehova. Bang' yalo kama to en gi whisky e mesa. Baada ya kuhubiri akona pombe aitwayo whisky kwenye mesa. Adiera ok yal. Sasa ukweli huwezi hubiri. Ogo picha to oro loka timiye kony kaluwore gi picha mooro. Anapiga picha baadaye anatuma ng'ambo, anapewa msaada kulingana na zile picha ambayo ametuma. Amor gi jokor Yesu manie chokruok. Nimefurahi na upande wa Yesu walioko kwenye mkutano. Wadwa somo muma. Nataka kusoma agano. An gi andiko e Mumba 3. Niko na andiko kwa Biblia 3. Wachako gi Isaya. Tutaanza na kitabu cha Isaya. 49. 49. Matindo 24. Aya yake 24. 25. Pamoja na aya yake 25. Bang'e wadhi e Jebrania. Baadaye tutaenda kwa kitabu cha Waibrania. 2. 2. Matindo 14. Aya yake 14. 15. Na 15. Bang'e wadonji e wach mondiki e Kolosai. Baadaye tuingie kwa maneno ambayo imeandikwa katika kitabu cha Wakolosai. 2. 2. Verse 14. Aya yake 14. 15. Na 15. Mane moting'o weche ma Nyasaye miya godhiambo. Hapo ndio imebeba maneno ambayo Mungu ananipea kwa jioni. Jomoko nyalo kia gweng'ni aseyale. Wengine wanaweza kosa kujua eneo hili nimewahi hubiri. Nyinga George Owiti. Anaitwa George Owiti. Ja Gem loka Yala. Msaliwa wa Gem Yala kule ng'ambo. Yesu owara oluonga e tichne. Yesu ameniokoa, ameniita kwa kasi lake. An e Southern Region ka. Niko hapa kwa tarafa ya Southern Region. Leo no makene nyojuka darua kwe chokruok. Kwa njia hiyo binti wa Juka, wacha niwakaribishe kwa mkutano. Ang'e penja ng'eny. Nimejua kuna swali mingi. To erego. Wapi yeye? Injili emo dhiya kuonde moko. Injili ndio ilinifinya kwa maeneo fulani. Nyocha lemo ni chokruogni. Nilikuwa naombea hii mkutano. Chien konyruok ni Southern Region. Kwa sababu ni usaidizi kwa Southern Region. Nyocha kwa Homa Bay. Ndio tulikuwa kule Homa Bay. Mae be nobol Kanam. Hii pia ilitolewa kule Kanam. To roho chako tando kode no manaka. Roho imezunguka naye ni hapa tu. Koro wamor gi lala. Tumefurahi Tuko na furaha tena. Ubed e chokruok ka ujochir. Muwe kwa mkutano mkiwa na ujasiri. Kendo kata ka tuo nitie obedo wach mane. Hata kama kuna maradhi wala maneno mengine, Odhiambo ka chieng' ochomo ode. jioni kama jua imelenga kwa nyumba yako, Nyasaye nigi duoko e pap. Mungu akona jawabu kwa uwanja. Amen. Amen. Wasom mumbego. Tusome hayo maagano. Inyalo golo kuom ng'at man gi teko gik manoyako koso? Kata golo e twech jogo motwe nikech chik? To Jehova owacho kama, kata jogo ma joma nigi teko tweyo nogolgi e twech, kendo jogo ma joma kwiny omako noresi. Nimar naked gi ng'ato makedo kodi, kendo anares nyithindi. Ibrania. Waibrania. Emomiyo kaka nyithindogo nigi ringruok mar dhano, e kaka Yesu bende nokawo ringruok mar dhano. Notimo kamano mondo kuom thone oketh loch mar jal man gi teko mar tho matiende ni Satan, kendo ogony jogo ma ndalo mag ngimagi luoro mar tho otweyo misumba. Nikech nenore malong'o ni ok okony malaika to nyikwa Ibrahim ema okonyo. Kolosai. Wakolosai. Norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwago e chik mamon kodwa. Nogolo wachno oko kendo nogure e musalaba. Nomayo jolocho kod joteko gi lwenjegi, kendo nomiyogi wich kuot ka nomiyo ji oneno ratiro ni oselogi chuth e musalaba. Amen. Amen. Jehova erokamano nikech wachni mwasome mumbi. Yehova ni asante kwa ajili ya neno lako ambayo tumesoma kwa agano lako. Achungo ka an jatichni. Nimesimama hapa nikiwa mjakazi Mondo wako. gimidwaro timre godhiambo. Tena kile ambayo umetaka ifanyike kwa Nyasaye an jioni. gi riyo mar neni e chokruok. Mungu, nina kiu ya kukuona kwa mkutano. Nimar chokruogni in emolosnigo. Kwa sababu hii mkutano ni wewe ndio Jogi umetengenezewa. mobiro ka obiro mondo gidwari kendo giwinji. Watu wako ambao wamekuja hapa wamekuja kukutafuta tena wakusikize. Erokamano kuom yie bedo e chokruogni. Ni asante kwa kukubali kuwa kwa hii In mkutano. Nyasaye mantie ok in ma onge. Wewe ndio Mungu aliye, si yule ambaye hakuna. Dwachi otimre e chokruok. Matendo yako ifanyike kwa mkutano. Nyingi makaro nwang' duong'. Jina lako ipate utukufu. Nying Yesu Kristo ma jawar. Kwa jina la Yesu Kristo mlokozi. Amen. Amen. E wating' badwa kama wacho ni amen. Tuseme amen. E wasomo wach mondiki e Mumbe adek. Tumesoma maneno ambayo imeandikwa kwa gano tatu. E wachaki mwasomo Isaya. Wacha tuanze na kile ambayo tumesoma kwa kitabu cha Isaya. Isaya, Isaya, Nyasaye nowuoyo kode bunowuoyo. Mungu alinena naye mpaka akanena, Kopenjo to be inyalo golo kuom ng'ama nigi teko. akiuliza ya kwamba je, inaweza tolewa kwa yule ambaye ako na nguvu, Jok momako koso. wale ambao wameshika, Kata golo e twech, hata kutoa mtu kwa kufungwa, jogo motwe nikech chik. wale ambao wamefungwa kwa ajili ya sheria. Wanwang'o duoko ni nyalore. Tumepata jawabu, inawezekana. Amen. Amen. Nyakwar Odera ower ka ni piny okuyo, piny nigi wach. Mjukuu wa Odera imeimba hapa ya kwamba dunia imenuna, dunia iko na maneno, Mae ndalo ma kiwuotho e piny, na hii ndio wakati ukitembea kwenye duniani, kendo kiwinjo gik matimore kata iwinjo gi redio kata ineno gi e TV, hata ukisikia zile ambayo zinatendeka, hata unasikia kwa redio wala kwa runinga, biro ng'isi ni piny okuyo kendo piny ywak. itakwambia ya kwamba dunia imenuna, tena dunia inalia. Amen. Amen. Gino keyo. Mama Okeyo, Kucha bor gi koni huko ni mbali na huku kabisa. sana. Eno ka gino sandi chakre nyuol. Naona kama hiyo kitu inakutaza kwa Tem iweri kode. Jaribu muache. Tem iweri kode. Jaribu muache naye. Gino rach. Par kuma Ruth nogole. Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Kiwuotho tibonwang'o ni piny okuyo. Ukitembea utapata ya kwamba dunia inaombeleza. Piny nigi wach. Dunia kuna maneno. Ji odak e piny, Watu wameishi duniani giywagore iye. lakini wanalia ndani yao. Chal gi ndalo ma janabi Isaya nowuoye. Inafanana na wakati ambaye nabii Isaya ilinena. Nitie ng'ato maniluongo ni ng'ama nigi teko. Kuna mtu ambaye anaitwa yule ako na nguvu, Nitie jok manomako lakini kuna wale ambao walishika otweyogi wakawafunga, kendo nosandogi. tena alikuwa anawatesa. Koro nopenji ni to be inyalo golo kuom ng'ama nigi teko. Sasa iliulizwa, je, inaweza kutolewa kwa yule ambaye ako na nguvu, Jogo motwe nikech chik. wale ambao wamefungwa kwa ajili ya sheria? Jogero nowacho ni ng'ama tek nyalo toyo kwes meru. Wenye dini walisema yule ambaye ako na nguvu anaweza kuvunja kiko ya mamake. Ng'ama tek nyalo mayi nyathini bodhigo tineno. Aliye na nguvu anaweza kunyang'anya mtoto yako aende nayo kama unaona. Ng'ama tek kaka chiegi wang'i kama to odhigo tineno. Mwenye nguvu anachukua bibi yako kwa macho yako anaenda nayo na unaona. Inyalo paro ndalo moro kane piny. Naweza kumbuka nikiwa wakati lingine nikiwa kule Piny. nikiwa duniani Nane piny. nilikuwa kwa ulimwengu. Ine pok owara. Inamaanisha sikuwa nimeokoka bado. Chieng' namadho chang'a chupa adek. Na siku hiyo nilikunywa chang'aa chupa tatu. Amadho njaga miluongo ni Stone. Nikavuta bangi aitwaye Stone. Aywaye ndawa mar Rosta. Nikavuta bangi aitwaye Rosta. Sigara. Sama ne awuok ka koro adhi e thum gotieno an kenda, Wakati nilitoka naenda kwa msiki usiku mi peke yangu, awinjo dala moro ka ji wuoye to mama ne chwaka kong'o makech kabisa. nimesikia boma lingine watu wakinena, na huyo mama alikuwa anatengeneza pombe kali zaidi. Adonjo. Nikaingia, Eh, to nyathi omere biro noluonga ni nyathi omin. alikuwa ananiita mtoto wa ndugu yake, Neno umekuja. ka jomoko mer chande e ot. Nimepata wengine wamelewa, wanamsumbua kwa nyumba, En bo ochako miya kong'o chupa achiel mondo agol ne jogi e ot. na yeye pia amenipea pombe chupa moja nitoe hawa kwa nyumba. Onyiso namadho changa chupa ang'wen. Inamaanisha nilikunywa chupa 4. Ang'isogi ni ng'ato ka ng'ato chung' malo. Nikawaambia kila mmoja asimame. Ayo marach ng'ato nobiro e thum gi chiege, odhi ka kong'o gi chiege. Bahati mbaya mtu alienda kwa pombe na bibi yake, Agolo jogi. nikatoa hawa tu. Koro chi ng'ani obondi akawo adhi gi thum. Sasa mke ya huyu Obondi nimechukua naenda naye kwa mziki, Ni chiegi tadhi gi thum. naye mwambia ya kwamba bibi yako naenda naye kwa mziki. Ng'ano nosaya, Huyu alinibembeleza owacho weche te. akasema maneno yote, Asande nyaka e rangagi. nikamtesa mpaka kwa lango lao, Ogolo 20 mar not cha bomiya. mpaka akatoa 20 ya noti akanipea. Sa iwe na chiega, ng'eyi ni ng'ane ka ng'ane to ok dang' atim kode lweny. Weya na chiega. Nimekubembeleza uniachie bibi yangu, nimekujua unatoka kwa wewe ni wa fulani fulani, uniachie bibi yangu. Ng'ama tek. Mwenye ako na nguvu Onyalo mayi giri tineno. anaweza kunyang'anya kitu yako na unaona. Gimomiyo piny okuyo, gimomiyo piny nigi wach. Ni sababu gani dunia imenuna? Dunia ina neno. Wan gi ji modak to gionge kwe. Tuko na wale ambao wameishi lakini wamekosa amani, Ng'ama tek ombayo gi joggi. kwa sababu aliye na nguvu amenyang'anya watu wao. Kendo ma e ndalo ma jonyuol ywak. Tena hii ndio wakati ambayo wasasi wanalia. Ochal gi ndalo mane Yesu wuoye kene musalaba. Ni kama ni wakati ambaye Yesu alinena akiwa msalabani. Ka mond Jerusalem ne ywago lit monene bao. Tena watu wa Israeli walikuwa wanalia uchungu ambao wanaona kule kwenye Yesu msalaba. nowacho ni mond Jerusalem uru ywaga. Na Yesu alisema watu wa Israeli msinilie, To ywaguru ichu kendo ywag nyithindu. lakini mulie dhambi yenu pamoja na watoto To wenu. ma e ndalo mwantie. Na hii ndio wakati tulioko. Kata ji loso kanisa obed kar celebration. Hata kama watu wanatengeneza kanisa iwe mahali ya kusherekea, Ma kanisa chalo surum. ambaye kanisa inafanana na showroom, Wan e ndalo mag ywak. lakini tuko na wakati wa kulia. Yes. Wan gi ji modak e piny to ka giwuotho to giywak. Tuko na watu wameishi duniani wakitembea ni wanalia, Nikech ni inyuolo nyithindo kwa sababu ulizaa watoto, ng'ama tek okawogi. lakini mwenye nguvu amewachukua. Sama nene lwet ng'ama tek owiti ma wuora duk wachiem gi e mesa achiel. Wakati nilikuwa kwa mkono ya mwenye nguvu, Owiti babangu, sikuwa nakula naye kwa masa moja. Ng'ama tek nomaka. Mwenye nguvu alinishika. Wan gi ji Tuko na watu ma ng'ama tek odagi ni tong' ni e iye to nyathi to ok onyuolo. ambaye mwenye nguvu amekataa ya kwamba kuna mayai ndani yake, lakini hawezi kuzaa. Eka wan gi ng'ama nyuol, Ndivyo kuna yule ambaye anazaa to ng'ama tek odagi nonyuolo tiko gi ka gitindo. na mwenye nguvu amekataa ya kwamba anazaa, baadaye wanazikwa kama wangali wachanga. Okero mar ng'ani. Sikupenda kwake ya huyo Ng'ama mtu, tek odagi. lakini mwenye nguvu amekataa Yeye ne en gi loch e dala. na kwamba yeye ndiye akona uwezo kwa boma. Eka wan gi ng'ama onyuol ba nyithindo dongo. Ndivyo kuna yule ambaye amezaa watoto wamekuwa, Ng'ama tek odagi ni ok dhi sikul. lakini mtu mkali, mtu mwenye nguvu amekataa waendi shule. Eka ng'ama tek nyalo kiyo ba nyithindo som. Ndivyo mwenye nguvu anaweza kukungoja mpaka watoto wasome. Eko loro onge manwang'o tich. Ndivyo amefunga Gin go. Hekima wanayo. Ng'ama tek. Mwenye nguvu. Wuoyi opong'. Kijana amekuwa Moromo kendi. ametosa Ng'ama kuoa, tek odagi. lakini mwenye nguvu amekatakata, Onge kendo. hakuna kuoa. Janyuol korango to ywak. Mzazi akitazama na analia. Nyako oromo dhi katedo. Msichana ametosha ndoa, Ng'ama tek odagi. lakini mwenye nguvu amekataa. Hosana. Lemo tilemo mane ok ochande. Kuomba unaomba, asumbuki nayo, Lem alema. wewe omba tu, Gimong'e ni ne bwo lochne. lakini kenye amejua uko chini ya ushindi wake. To mano momiyo ajuoke be nitie. Na hii ndio sababu kuna waganga wako Ka gibe gitemo ni ginyalo golo ji kuom ng'ama tek. au pia wanajaribu, wanaweza kutoa watu kwa mwenye nguvu, To nikech gibe gin e bwo loch ng'ama tek, lakini hata hao wako kwa chini ya huyo mwenye nguvu, ok ginyal goli e lwet ng'ano. hawezi kutoa kwa mkono ya huyo mtu. Wan gi ji Tuko na watu ma joma te ng'ama tek sando. ambaye yule aliye na nguvu anamtesa. Tuo nochakore kuomi mos mos. Maradhi ilianza kwako polepole, Iteme health center iwe ni ber ber. ulijaribu kwa health center, ulikuwa unadhani na ya Yote rahisi, ilikataa. Chako osiptande madongo dongo. Umeanza kwa masipitali kubwa kubwa, Gima nying duogo gin mana nying mar tuo matuoyi. kile ambayo ulirudi nayo ni jina ya maradhi ambayo inakutesa Kod kaka inyalo dak kode. na vile unaweza kuishi naye Ok kaka onyalo a. na vile si vile inaweza toka. Ng'ama tek odagi. Mwenye nguvu amekataa. Isetiyo gi pesa mang'eny. Umewahi tumia pesa mingi sana, Pesa orumo. pesa imeisha. Ng'ama tek odong' ka thieny e rangach. Mwenye nguvu amebaki akidhihaki kwenye lango. Wan gi ji Tuko na watu mosewacho ni mara to tho ema biro gola. ambao wamesema hii yangu kifo ndio itanitoa. Kendo chak nyinge moko magalagala nikech chandruok mani kodi. Ameitwa jina zingine mbaya mbaya kwa ajili ya shida ambayo iko nawe. Awinjo kodhiambo pap ber. Nasikia kama jioni uwanja ni vyema, Nikech janabi Isaya wacho niya. kwa sababu nabii Isaya anasema hivi, Kata joma ng'ama tek omako hata kama yule ambaye ameshikwa na nguvu ibiro resogi. atawarehemu. Mano omiyo aonge kiawa gi injili. Hiyo ndio sababu sina shaka na injili. Oyo aneno godhiambo kama nyadorera ka janeko mokel duk rwako law. Huyo niliona jioni hii Nyarurere kama yule ambaye mwenda simu hana nguo anavaa nguo. Injili manyo gima tek monindo gi ng'ato e lowo. Injili inatafuta kile ambaye ni ngumu imelala na mtu chini sakafu. Wene ng'ama budho choko gi raha. Wacha yule ambaye ako kwa mkutano na raha. Mano dwaro choko gi poge mchele gi sukari kidok dala. Yule wanataka mkutano ambao wanagawa mchele na sukari, unarudi nyumbani baadaye. Jojuki ng'e ni wachomogo. Vipi wajuku, umejua tumelenga kutua. Ne adonjo godhiambo to pi wang'a osechwer. Niliingia jioni, lakini tayari nimetiririka machozi. Omiyo jolweny akono nyaka wasik gembe. Ndio sababu wenye vita nilisema lazima E chuny tuucheze, okalo bayo. kwa sababu asiku surura. Injili okalo bayo. Injili imepita kuzurura. Ng'ama tek Mwenye nguvu ma samoro siko dala udhigo. ambaye saa zingine inazama na baba yenu inaenda naye, Emokelo injili e piny kachien. ndio imeleta injili kwa eneo la Kachien. Bed wan gi jomomako maywak malit e lwete. Hata kama kuna wale ambao Wameshika wanalia uchungu kwa mkono yao. Ratego moloyo obiro. Mwenye nguvu ambaye amemshinda amekuja. Yes. Kanisa bok ang'en machiegni. Yes. Stima to nitie oseduogo. Stima iko tayari imerudi. Jasigu mon sama iketho nyinge. Maadui hataki Jina lake haiaribiwe. To mano omiyo Mika neno ka ji oseweyo injili ji yalo weche mamoro Satan. Ndio maana Mika anaona kama watu tayari wamewacha kuhubiri injili, wanahubiri kile ambaye inafurahisha Ing'e ni injili shetani. joote nothoe. Umejua injili watume Ka walikufa gidago winjo weche mag joloch. wakikataa kusikia zile mambo ya wenye nguvu. Piny dwa ni giyal kaka piny dwaro. Dunia wanataka wahubiri vile dunia inataka, Ramo ni gibiro yalo jal manogur. lakini walikataa, watahubiri yule ambaye alisulubishwa. Mano ema chung' godhiambo e Hiyo ndio nimesimama naye jioni kwa uwanja. Dala Seth kowuor ka. Kwa boma la Seth mwana wa Uhuru. Iloch jachien nyaka kethi. Ya kwamba ushindi wa shetani lazima irudiwe. Samoro idembo tuo tuo keloni ohala. Pengine umetuli na ugonjwa inakuletea faida. faida wewe. Idwa mana jolamo maruwayi to ok idwa Yesu machangi. Unataka tu waombezi ambao wanakupambaza, lakini hutaki Yesu ambaye anakuponya. Nawinjo ka min Odhiambo wacho wach ka malit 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 kaka jolamo noterre kode. Nilisikia mama Odhiambo alikuwa anasema mambo ya uchungu, vile waombezi walilala naye. Jachien materre gi jandulumo. Shetani ambaye anafanya uzinzi wa mwenye kifafa. Ji nie lemo gi chandruok moloyogi. Watu wao kanisani ama kwa maombi na shida ambayo imewashinda. Kata joma tek otweyo. Hata kama wale ambao wenye nguvu wameshika, wamefunga. Odhiambo jogo igolo. Leo jioni hao watu wanatolewa. Awinjo ka nigi chir ni jogo igolo. Nasikia niko na usiri ya kwamba hao watu Kata wanatolewa. magi matek ma gweng' osiboi. Hata kama wamekushia kwa kazi wanadhihaki Kata gin maeneo. jomodagi chunje manotho ka wasupni. Hata kama ni maroho walikuwa kama ni kapera. Riembo mondo okinyi gotieno. Kula jioni na usiku. Aratego nie pap. Wewe mwenye kwa uwanja ameshinda yeye. Paw ni jachien ema dok gi lwete. Yu uwanja shetani na mkono yake. Yesu dong' ka jaloch. Yesu anabaki kama mshindi. Jo-Hibrania nene. Waibrania wanamuona Kane nitie jateko monyono ji. kama kuna mwenye nguvu ambaye imekanyaga watu. Owacho ni kaka nyithindogo nigi ringruok mar dhano. Anasema vile hawa watoto Wako na mwili ya binadamu. E kaka Yesu be nokawo ringruok mar dhano. Ndivyo Yesu alichukua mwili ya binadamu Mondo koro orad e pap. ili kutane kwa uwanja. Kata kae biro rado. Hata hapa itakutana. Ibiro ng'e ni jaloch en ng'a. tutajua ya kwamba mshindaji ni nani. Biro rade lela. Itakutana hadharani Odhiambo ka chieng' ochomo ode. jioni kama jua imelemelega Biro nyuma yake. rade pawni. Itakutana kwa hii uwanja. Ong'e ni loch jachien gi mar Yesu ere mane madong' katawala. Tuone ya kwamba ushindi wa shetani na Yesu gani inabaki kitawala. Okawo ringruok mar dhano. Amechukua mwili ya binadamu, Totimo kamano mondo kuom thone. amefanya hivyo kwa ajili ya kifo lake, Oketh loch haribu ushindi mar jal manigi teko mar tho. ya yule ambaye kuna nguvu ya kifo, Tiende ni Satan. inamaanisha shetani. E pawni kawuono. Kwa hiyo uwanja leo, Chunya okalo jaraja moro. roho yangu imepita yule wa roho wa Awaria maneno loch moro moloye. Nataka yule ambaye anaona ushindi ambaye imemshinda, Lojno kawuono iketho. na hiyo ushindi leo inaharibiwa, Ikethe pawni. inaharibiwa kwa hii uwanja. Ing'eyo ruoth oorowa mondo wadhi wariemb Satan. Umejua mfalme ametutuma ya kwamba tuende tufukuze shetani. Ok mondo wasaye ni dhi adhiya wariembe. Bembeleza ya kwamba enda tu tumfukuze. Yesu okawo ringruogni. Yesu amechukua mwili huu, Totimo kamano mondo kuom thone. amefanya hivyo ili kwa kukufa kwake Oketh loch Haribu ushindi mar jal manigi teko mar tho. ya yule aliye na nguvu ya kifo, Tiende ni Satan. inamaanisha shetani. Injili kar yalo nang'o? Injili tunahubiri sababu gani? Injili yalo mondo jachien okethi. Injili inahubiriwa ili shetani aharibiwe. Loch Satan rach. Ushindi ya shetani ni mbaya, An be lojno nosanda. hiyo pia ushindi huyo ilinitesa. In bing'e kaka lojno sandi. Wewe pia umejua vile hiyo ushindi na kutesa wewe. Nawinjo ka dhako timo neno. Nilisikia kama Mungu anatoa ushuhuda. Lojno lawe ka osewargi. Hiyo ilimkimbiza kama tayari wameokoka. Ka jasigu donjo gi weche magalagala. Hivyo shetani ameingia na maneno mabaya. Jachien ojoga jokaura. Shetani ni mbaya watu wetu. Omo wuok oko mondo wayal adiera. Kwa maana tumetoka nje tuhubiri ukweli. Mondo loch jachien okethi. Ushindi wa shetani haribiwe. Yesu mondo otawala. Yesu atawala. Okawo ringruok mar dhano. Amechukua mwili wa binadamu Mondo kuom thone. ili kwa kukufa kwake Oketh loch haribu ushindi mar jal manigi teko mar tho. ya yule ambaye kuna nguvu ya kifo. Tiende ni Satan. Inamaanisha shetani. Kawuono kata en teko mar ndulume mar piny. Leo hata kama ni kifafa ambaye inakuanguza chini, Ndulume ma. kifafa ndio inaenda. Kata en mar lur. Hata kama ni hatasa, Lur ne ma. sasa ndio inaenda. Kata en mana buoch. Hata kama ni utoaji, Buoj ne ma. Nikech lojno iketho. Kwa sababu hiyo ushindi inaharibiwa. Kata gin majin mamako rembi. Hata kama ni majira ambayo inakula damu yao. Gibiro ywak matek ka gidhi. Kwa kazi wakienda Giywak e piny gi rasa. walilia kule mbele Kawuono kata osandi e yo mane? Leo hata kama anakuteza kwa njia gani, En ema lochne kethore. yeye ndio ushindi yake inaharibika, Nikech ondiki notimo kamano. kwa sababu imeandikwa kwamba alifanya hivyo Mondo kuom thone ilipokukua kwake, oketh loch haribu ushindi mar jal manigi teko mar tho. ya yule ambaye kuna nguvu ya kifo, Tiende ni Satan. ambaye Shetani. Dhano ukelo hema to ok ne uume. Nyasaye otimnwa ng'wono mar koth. Mungu atufanyie neema ishike mvua. Ndiko wacho niya, Andiko linasema notimo kamano alifanya hivyo mondo ogony jogo ili afungue wale manyalo duto mag ngimagi. ambaye siku zote za maisha yao Luoro mar tho otwegi wasumbni. uoga ya kifo imewafunga. Wan gi jomodak to gin e jela. Tuko na wale ambao wameishi lakini wako Luoro gerezani mar tho omakogi. kwa sababu uoga ya kifo imewashika. Ah, kawuono jaloch akele pap. Leo nitaleta mshindaji kwa hii uwanja, Osana ratego mar oteke. Osana mwenye nguvu ya wenye nguvu. En emodwa dong' kotho wale pawe. Yeye anataka kuweka matawala kwa hii uwanja. Ibadi kama ni Yesu. Ah? Ah, Notimo kamano mondo kuom thone alifanya hivyo ili kwa kukua kwake oketh loch haribu ushindi mar jal manigi teko mar tho. ya yule ambaye kuna ushindi ya kifo, Gin ni Satan. inamaanisha Shetani. Iko chapri ni umo hema. Msisumbuke ya kwamba mnafunga hema, Koth nyalo chwe, onyalo chok. mvua inasanyesha, saa zingine inasaisha. Jo ume chon, Ingewekwa kitambo, sa ume nowe. wakati ya kufunika iliwachwa Kanyo ok wadwa donje. hapo, hatutaka kuingia. Bed kuma inyalo betie, Kama mahali una, vile unaweza kaa e loch jachien nyaka kethre. Paw Yesu Ujasiri ikiwa kwenye Yesu. Mbadi kama ni Yesu jatelo mar Kaka in e ringruok mar dhano, Vile uko katika mwili ya binadamu, e kaka Yesu be nokawo ringruogno. jinsi alivyo Yesu alichukua mwili huo. Yesu notimo kamano Yesu alitenda hayo mondo kuom thone ili kwa kifo oketh chake loch haribu mamlaka mar jal manigi teko mar tho. aliye na nguvu ya kifo. Tiende ni Satan. Inamaanisha Shetani. Ibadi kama ni Yesu rabi. Peperushia Yesu rabi. Ng'ato biro change pawni. Mtu atapona katika uga huu, Ng'ato biro change pawni. mtu atapona katika uga huu. Ywak kona winjo karaka to onge nikech pap mar Yesu ratego. Huyo nilisema sina raka, maana uwanja ya Yesu mwenye nguvu. Eh, kik chunyne nang'o omiyo koth nyidho kodhno kalo akala injili dwa tiyo. Usiteseke moyoni ati sababu gani mvua inanyesha, mvua inapita tu, Yesu Nitie atatenda. gima Jehova dwa timo e ngima ng'ato ka ng'ato e pawni. Kuna kitu ambapo Jehova atatenda katika maisha ya kila mmoja. Ikri ni wuok e bwo loch mar Satan. Ujiandae kutoka kwa mamlaka ya ibilisi. Jonabi Isaya wacho ni kata joma ng'ama nigi teko mar. Maana nabii Isaya alisema hata yule ameshika mateka na wenye nguvu, Jogo ibiro gologi. au watu watatolewa. Nyiso ni onge ng'ama oyie madhi dong' e bwo loch mar Satan. Inamaanisha hakuna yule atakayekubali kumshinda kuwa Kendo chokruogni gimomiyo lose ni mondo oketh loch mar Satan. hii mkutano, sababu inaliwa ili uwezo wa pepo ya Lojno godhiambo ka chieng' ochomo ode. uongozi na jioni hii jua ikitua, En nyaka kethe aketha onge huruma. lazima iharibiwe bila huruma. Imas gi yawo onge loch jachien iketho. Shetani anaharibiwa, anaharibiwa kabisa. Amen. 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 In wang'o bet bede bede mos koth kala kala wadwa neno Nyasaye kwa. Popote mahali pa kuketi, keti tu, mvua inapita tu, tutaenda kudumu. Wadwa neno loch mar Jehova e pap. Tutaona uwezo wa Mungu ukiwanjani. E Nyasachwa ni ka en tiyo jaloyo. Maana Mungu wetu yupo, yeye ni mwenye uwezo. Gimondikore nyaka timre. Kile kilichoandikwa lazima Gi itendeke. loch mar Satan. Uwezo wa ibilisi En godhiambo sani ikethe. Injili okalo mor. Sasa nakwambia injili imefuka furaha. Injili nyalo njema. Injili ni ajabu. E piny okuyo, piny nigi wach, piny ywak. Ulimwengu imezunika, ulimwengu inalia. Koro ng'ama kodok e ode. Lakini yule akirudi kwa Neno kaka jateko tawala dala. ona mwenye nguvu anatawala boma. Mano jogo kadong e bwo loch mar ka. Salia kwa uwezo wa serikali. Adwa dong e bwo loch mar Yesu nyarombo. Salia kwa uwezo wa Yesu. Loch mar Yesu kende maduong'ie. Mwana kondoo ndiye Mesiya. Kata en tuo mane modak e ngimani. Kama ni maradhi na nyenyesi. Kata en loro matiyo kudhi go gaming'a. Kama ni utasa watu Gikone wamekusudia. pawo ni mara. Wana huu ni yao. Ok adong e loch jachien. Adong e loch mar Yesu. Hallelujah. Isaya wacho ni nyalo golo. Sawa sema zinaweza tolewa. Kata joma joma teko mako inyalo golgi. Hata wale wameshikwa mateka na wenye nguvu wanaweza tolewa. Amen. Amen. Kata joma joma teko mako inyalo gol. Hata wale wameshikwa mateka na wenye nguvu wanaweza tolewa. Ok odew ni gimomaki chal nade. Haijalishi umeshikwa mateka na Wach mang'eyo ni Yesu nyalo. jambo ninalojua Yesu anaweza. Onyalo sani godhiambo. Ilos jachien iketho. Umeharibiwa. Yesu ne ok jaloyo. Yesu anasema kuzidi. Kata en ukimwi noa. Kansa dhi. Typhoid dhi. Glory. Glory. Hallelujah. Ibrania wacho niya. Waibrania wasema Kaka nyithindogo nigi ringruok mar dhano. vile hao wana wako na mwili wa binadamu, E kaka Yesu be nokawo ringruok mar dhano. ni vile Yesu alichukua mwili wa binadamu Mondo kuom thone ili kwa kifo chake oketh loch haribu mamlaka mar jal manigi teko mar tho. ya yule aliye na nguvu ya kifo. Tiende ni Satan. Inamaanisha Shetani, Nyiso ni loch Satan inamaanisha uwezo wa nochopo gi Yesu e tho ilifika na Yesu msalabani mondo oketh loch jachien. ili haribiwe uwezo wa Shetani. Nyaka Yesu ne tho e musalaba. Yesu angekufa msalabani. Adwa ni winj kanyo maler. Nataka usikie mahali hapo Mondo oketh loch jachien. kuharibiwa uwezo wa Nyaka Yesu tho e musalaba. Shetani kufa msalabani. Ae ogol Amen. mondo ogol Ili atowe jogo mandalo duto mag ngimagi. wale wakati wote maishani mwao Luoro mar tho woga ya kifo otwegi wasumbni. imewafunga kwa watumwa. Kawuono wasumbni gonyo lela. Leo watumwa hao wanafunguliwa dhahiri, Mondo gichwo kawuono igonyo. wake kwa waume watafunguliwa. Ok ichak ibed misumba jachien kendo. Watumwa ya Shetani tena. Kata gin chunje mag misigo. Kama ni mioyo ya wana Tho momako dala. kifo inasukuma boma. Kawuono igonyi. Leo wanafunguliwa. Notimo kamano mondo kuom thone. Alifanya hivyo kwa kifo chake, Ogony jogo afungwe hao ma luoro mar tho sando. waliokumbwa na uoga ya kifo. Nano mara ni tho, tho ema biro tieko. Ati yake kifo nitaibadilisha, Kata en high blood pressure. hata kama ni presa, Kata en typhoid. hata kama ni typhoid, Kata en arthritis. hata kama ni arthritis. An wacho mang'eyo. Jambo Ni ninalojua Yesu dwa ketho loch mar Satan. Nying Yesu Kristo. Nying Yesu Kristo. An mane wacho mang'eyo mokaloka. Hilo ndilo jambo ninalojua, sibadilishi. Bed gima osemiyo chaki nyinge magalagala. Wewe ni kitu umepewa jina tofauti tofauti. Kawuono ratego biro kachien. Leo mwenye nguvu ameshuka chini. Nyasaye mapok ohingo lweny. Mungu anatoroka vita. Nyasaye ma jamuomo. Mungu wa kupenya. Ndalo mataro noweni wang'ayo. Bahari ilimwachia njia. Awinjo ka chir medorena. Jasiri na unajasiri. Ni godhiambo ka chir niya Wakolosai wasema norucho oko alifuta nje kethowa manondiki uharibifu yetu iliandikuliwa mondo donjnwago ili tusitakiwe nayo ogolo wachno oko hatari la jambo lije kawuono nitie wach manyaka gol. Leo kuna